Machiegni nyako Ramogi e chenro mar kagi kacha nyinga Simfroz Okinda. Christopher Ruzana emoyier kaka spika manyien mar od bura mar Migori bang' yudo ombulu 45 ka Francis Ndar biro e thuolo mar ariyo kod ombulu 13 e yiero mane MCAs 59 olute ombulu. Ruzana koro en spika mar 4 mar od bura ma Migori kokawo kar Owino Likowa mane MCAs othicho oko. Spika no manyien nochamo muma mar chako tich kosingo tayo makare od bura no mosebedo kod ywaruok higni mosekalo. 3, 4, 5. Won on the first round, and that is a demonstration of confidence that I had in me during the campaigns. When I was going around and holding town hall meetings with the members, I explained myself, I overly explained myself on how I am going to redeem the dignity of the Migori County Assembly. And I want to thank them for listening to me. I'm going to work with all the members of the House for the better and for development of Migori County Assembly. Wacho koro yango ni mira kido mar Muguka opodhi e pachoka kendo kowinjo county moramora kum ohande. Eromo manyobagi kod jotelo mawuok Embu koting'o Governor Cecily Mbarire kod jatend migao mar pur Mithika Linturi kod jotelo moko e par jot mare Nairobi. Ler mowuok yango ni chike mag kothe ma higa 2013 kod chike magayo han mira ma higa 2023 ne opodho han Muguka e pachoka. Kokalo e oboke manyogol bang' romo no, par jot ma jatend piny oyango ni okoni onge chik moramora manyalo bedo kod mbi molo chike mopodhi kod od bura ka onyiso gavana mondo kik los chike mathiro yuto mar jopuonj mathurka. Piny owacho bende ochiwo singo mar milion 500 e hik omenda mar 2024-2025 e medo ndhadhu kit mira mideno ne Muguka. Piny owacho bende osingo mar kedo kod yedhe makelo mer e kind oganda. Tok piny owacho yango nigi puodho Muguka kaachiel kod mira kendo keto thenge omuom maromo milion 500 mar bero pur mare. Paro mopogore koro nyiedhore Mombasa bang' gavana Abdul Samad Sharif Nasir kumo Muguka e kaunti no. Moko kuom jogo mane oloso gi Ramogi TV Mombasa koni wach Muguka koro oketie siasa kendo jogo makwede kata masire rango mana kuma gitenore e weche mag siasa mapachoka. Kata kamano moko kuom gibende seyo gavana Nasir kuom kawo okang' mapiyo mar keto kum makamano kapok osumo paro matut e piny owacho mamalo e yor rango chike matayo Muguka kod mira e pachoka. Kuma gavana wa Mombasa chiwo kuom Muguka ni wajo Mombasa wacho ni nitie gik moko ma wa make decision based on the basis mag Muguka go. They are baseless. Gichka sirkal maduong' ma wuon piny ne osebedo magitimo uchunguzi mag through the government chemist. Momiyo gi the aspects mag that Muguka to ne giyudo ni en gima ber as a cash crop mag yie mondo omiyo pidhe. Onge sirkal maduong' mar Kenya moseloro Muguka ni Muguka kik pidhe Kenya. Njaga giloro ni kik pidhi kendo ko yudi maki. Koro kopo nono ni Abdul Samad do make the decisions mag based on the basis mag Muguka. Odhi otimo uchunguzi through the government chemist. Oningore ongi mashila mar jopiny. Especially wach mar health ok en wach mikele siasa. King'iyo Mombasa kumodake ni nyithindo matindo maigi pod tindo kata mondo gibed dhi school odonje Muguka nikech en gima cheap. To king'iyo shida mokele dhano en gima dhano kosecham en gima chamo gi big ji ichame gi njugu tichame bende gi gik mopogore opogore. Omiyo en gima orach e ngima mar dhano. Omiyo sirkal maduong' ongi gini e yo mar konyo jopiny. Ok yo mar ni ka giwacho ma to miyo gibed gi political mileage. Anapara ni sirkal maduong' temo goyo siasa wach mar Muguka. Tenda mane chwe tinde moko dhera ka gimadho kata nyathi komadho kata mana chai to oseyie kata gima nyathi ochamo to onge. Koro an be gino mako dho kata kore to gimobiro mana kalum to chon mane wadongo to gigi to ne onge. Wan mira mane waneno to mira gi ne ji ne ok cham gi ne gi onge ni gin gige meru gi Waswahili. To makoro biro machalo lot bo ni eri to koro tamo wang'wa.
Jotuo buore kar dak ma Kibra koro yuagore yo tok jothieth kuno tich kalore kod monj mar kar thieth mar Kianda 42 gi kodira mokalo. Thoth jotuo osebedo kalimo kar thieth no to dok koso yudo thieth. Riwruok mochung' ne kedo gi ratiro mag jochiw thieth nurses ne ogolo jothieth go kagiwacho ni arita margi ni kama rach mokalo. Kata kamano kwayo dhi nyime maneno ni arita makare oridi alworano. Jatend nanga ma Kibra Jacob Odidi ne olero ni en tij tend county ma Nairobi maneno ni kar thieth no obedo kod arita malong'o. Sana project tuladili na wamama wajawazito na wamama watoto chini ya miaka 5 hasa sana. So they're coming for their vaccines, wakujia vaccines zao, hamna madaktari. Lakini madaktari si ati wako, lakini wanahofia maisha zao. Unaona? So tuwaomba na tulazidi kuomba tena. Tufanye kubustiwa security area. Jotuo no biro kama ng'eny sana kaging'e ni hospital tiyo kaka pile. But ne gibiro to giyudo ka hospital olor ogoki full kakunyaneno kachacha. Koro ne gibiro mang'eny makoro chuno ni kaka wan kaka community health promoters wang'iyo moro monya konyogi go nikech jatuo kinyariembo kamano. Nilikuwa nimekuja kutibiwa na nimepata hospitali bado zimefungwa. Sasa nilikuwa naomba serikali aingilie kati tuweze kufunguliwa tuweze kupata usaidizi. Jokanyanya to jonyuol koro kwayo piny owacho kokalo e migawo mar thieth mondo tem matek neno ni midhiero mar nok mar chanjo mag nyithindo pacho ka komedo rochore. Giyango ni sani dang'ni mar manyo chanjo ne nyithindgi omakogi nikech ute thieth mathoth onge chanjo kaka mag geng'o tuo kahera, tuo mar ang'iew e kind mamoko. Gino makoro gilero ni miyo giluoro ahinya ponono sirikal ok ochopo okang' mar chwalo chanjo go ne ute thieth e chak dwe manyien kaka ne olandi. Mondo mi amany chanjo ne nyathini mondo ochwone chanjo mokwongo. Onego otere oyud chanjo mare on Monday. Nade manyo chanjo Monday leo ka chanjo onge. Nonyisa ni biro inform. Asebedo kago simu ka penjo to onyisa ni pok obiro. Kata kawuono ago simu mondikna ng'ama gochno koma kisumbato ndikona ne akon masni chanjo pok obiro. Koro wan go gi nyithindwa gi ka chanjo pod olal nikech gini my first born to okadano dong koken LP ana dong ke LP mondo ebo bed strong kaka strong nikech ngeni chanjo ka ng'ato koyudo to konya bedo na LP. Pok wabedo gi shida mora mar koso vaccines. Wasebedo kwa yudo jotuo kata clients ma ayo osiptendni mamoko mabiro penjo ka wan gi vaccine mar BCG to wasebedo kwa chiwo. Kapo ni chanjo gi orumo to ok ogemnwa chanjo mamoko to ng'iso ni wadhi bedo maonge chanjo. To gima dhi timore ni mbele kacha cha tuoche manyo igeng'o kod chanjo nyalo dhi duogo kendo bro bet wawacho bro ga to break kaka koro gik moko ka measles kata ng'iew koko chan nyathi onyalo gande duogo. Jang'wano itongi magi masira mar apaya otieno ma piny orugodo kawuono tok nyamburko mar matatu mating'o ji 14 tuomore kod trela e gweng' ma Sobea Salga e apaya madhi Kisumu kowuok Nakuru. Ji ariyo nowito ngimagi otieno manyoro kama moko ariyo owito ngimagi kawuono e kinde mane giyudo thieth. Kaluwore kod joneno, matatuno mar Nanaki Sacco mane oting'o ji 14 ne otuomore kod trela kane okwepo tuomore gi gari mar Probox kane owuok Salga kochomo Nakuru. Nyaka sani ji 9 osewito ngimagi e jumbe 2 mokale. Masira mar apaya e yono ma Nakuru kochomo Kisumu. Nilikuwa na travel kutoka Fontana hadi Nakuru. No, si kujijua, nilijikuta niko hapa. Madriver tu ndio wanakimbisha hizo magari. Sana. But ni tuseme mambo ya traffic wanakuwa sawa. Tulipata majeruhi wenye walisemekana walipata ajali pale Sobea. Kwa hawa kati ya hawa kulikuwa na wanaume 9 na wamama 2. Unfortunately wanaume 2 walifariki pale casualty, walikuwa na majeruhi mingi. Alafu kuna wenye walitibiwa, 3 walitibiwa na kwenda nyumbani. So kwa saa hii wenye wako kwa hospitali ni wanawake, mama mmoja
na wanaume 5. Wote wako fractures, head injury, abdominal injuries, lakini wote wako stable. Tenriruok mar jopuonj UASU e mbalariany ma Nairobi koro dwaro mondo mi migawo mar somo kaachiel gi jatend piny William Ruto odonjre lweny mosebedo e mbalarianyno kuom kinde koro. Kaotanegi kod jagoro maduong' mar riwruogno e mbalariany ma Nairobi, Laktar Maloba Wekesa, gikoni kopogre kod lweny ma kwako jalup chancellor mano Professor Stephen Kiama kaka riwruok mar jopuonj gin bende gin gi lweny gi duol achiel gidwaro mondo mi kata giyiero matayo chenro mag somo e skundno. WASU does not wish to escalate the already ongoing internecine wars and wrangles. But it is our right as a social partner at the university that we call to order all these wrangling parties. One section of students, another section. We want to call to order all these wrangling parties. Disputes, however, call to question very fundamental questions. They call to question. Number one, where is the voice of the Ministry of Education, the appointing authority? Where's the president? Where's the vice president? We understand the institutional politics that's going on in our premier institution. So we know that government is capable of establishing the root cause of the problem in the university and be able to stem these wrangles that are going on, that are damaging to the reputation of the university. Nok mar omenda medo kwako mbalariany ma Thurka kalore kod deko mar piny owacho chwalo omenda ma sirogo somb jopuonjre mbalariany. Koyang ka mbalariany yudo pek, jatend mbalariany ma KCA Isaya Wakindiki okoni deko ma kamano omiyo thoth mbalariany sani ok nyal tayo tijegi e yo makare kalore kod medruok mag jopuonjre ma ichwalo e mbalariany kod duol mochung' ne tero jopuonjre e kuonde tiegruok mano KUPS. Wakindiki koni mbalariany mar KCA bende bandho sirikal bilion 2.1 ma pok ochul kuom higni 9 mokalo. Olero bende ni kar chiwo atamalo 80 mag sir ne jopuonjre mbalariany, piny owacho osemana bedo ka chiwo mana atamalo 30 kende, tim makoro miyo jonyuol ema yware gi thoth chudo mag somb nyithindgi e mbalariany. Ywak makama obiro bang' sirikal ne olando ni ok gibi dhi nyime chiwo sir ne jopuonjre matiegore e mbalariany mag ji giwegi. Sheria ya bunge ya kusema wanafunzi wakihitimu O level watakuwa wanaweza sajiliwa kwa public university ama private university. Serikali ika promise watakuwa wanalipa 80% ya fees. Wakati hii program ilianza 2016 mpaka mwaka jana wa 2023 tunadai funding board 2.1 billion hawajalipa kwa hii university. 2.1 billion hawajalipa. The only thing, andika barua itashughulikiwa. Andika kutoka 2016 mpaka sasa hajalipwa na hakuna kufukuza wanafunzi. Sasa ile walisema ati atuleti hiyo hela lakini tutaendelea kutuma wanafunzi. E paw tuke ni jatugo Provia Odhiambo mawuok e tim mar Kengen Golf Club ne obedo jaloch ma kanyakle piem mar tuk golf mane obagi alap ma Mombasa Golf Club e giko odira. Odhiambo noloyo gi points 40 e piemno mane okelo kanyakla jotugo 121. Joel Mochanga ne obedo jaloch mar joma chuo gi points 40 ka Winfred Ndunge to ne obedo jaloch korka mine gi points 32. Bang' piemno jotugo ne okawo thuolo mar pidho yien e pawno mar Mombasa Golf kaka ranyisi mar keto lwasi kod aluora makare. The more we plant a lot of trees, the more we ensure that we are reducing the carbons that are emitted in the atmosphere. And that means we are reducing global warming. And global warming is what is causing climate change. So today we go through in terms of sporting activities, which also includes wellness. Apart from wellness, we make corporate contacts
and apart from corporate contacts, we conserve energy, and today we came with trees that we planted here. We planted over 100 trees together with the members. We also give members trees to take home so that they can go and plant and nurture them. Sapar gideka par kod ang'wen kelewe giko mar weche manyien mag kagi kachero kamano kuom bedo kod weche chenro ni nyinga Simfros Okinda.